Luo okwa mondo owuog oko mar ndikore kaka jogo kura e yiero mochana bagi dwe mar 8 higa manyien. Maendi en kwayo mabende ogola kod spika mar Kisumu County Assembly manoeri migosi Jack Elisha Oraro. Koloso kod tipo mar Lolwe, migosi Oraro owacho ni kik jopiny ng'i wach mar kao kura kaka wachno ero mar party kata kaka wachno ero mar kanisa moro, kata kamano to ging'iye kaka gima piny Luo dhi godo e kedo mar keto Raila Odinga e koma kaka ker mar 5 mapacho kaendi. Erokamano kaka spika ma Kisumu County Assembly kao thuolo makende mar duoko erokamano ne IEBC makawuono chako chenro mar andika mar ombulu miluongo ni mass voter registration. Kawuono watimo launch mar Kisumu West Sub County moting'o wards 5. Target mar ombulu monego ndiki en 17,168. Mano ok joma nego ID kende. Joma nigi ID oingo kata 20,000. Kisumu County mangima dhano monego ndikre gin machopo chiegni 200,000 kuom sub counties 7 ma wantiego. Kwayo mara makende ne oganda mag Luo ma winjo wach mawacho ni ombulu en ratichi kendo entie katiba mar Kenya. To ombulu ok ikaw nikech ng'ato chuni. Ombulu ikaw mondo chieng' kochopo chieng' miyiero jatelo to yier jatelo mowinjore manyalo timo ni gima idwaro. To malich sana oganda mag Luo ung'eyo lweny mantie kama ji dhiye 2022 dwe mar 8 tich ariyo mar 2 lweny onindo. To en lweny miikruok ne. Ikruok en kao kipande, to en kao ombulu, to en dhi station mondo go ombulu. Mae sama koro ipanga lweny, sama koro ji kao ombulu ni. Adwa kwayo ni vijana duto mantie mapok nyo kao ombulu yie wuog dhi kao ombulu. En hayo marach kabisa ni IEBC ochiwo kits adek per ward. Wards moko dongo kabisa kendo mama nyalo kelo ng'ikruok. Lakini adwa kwayo ni kik iriti ni mondo mi kit ochope bath dalani kata bath skul kama intie e kidhi. Kamoro amora mani winj ni nitie kit e ward no dhiyo. Kech chik wacho ni ka intie within the ward tinyalo kao ombulu madhi tiyo e station moro amora midwaro. Oganda Luo okwa mondo owuog oko mar ndikore kaka jogo kura e yiero mochana bagi dwe mar 8 higa manyien. Maendi en kwayo mabende ogola kod spika mar Kisumu County Assembly manoeri migosi Jack Elisha Oraro. Koloso kod tipo mar Lolwe, migosi Oraro owacho ni kik jopiny ng'i wach mar kao kura kaka wachno ero mar party kata kaka wachno ero mar kanisa moro, kata kamano to ging'iye kaka gima piny Luo dhi godo e kedo mar keto Raila Odinga e koma kaka ker mar 5 mapacho kaendi. Erokamano kaka spika ma Kisumu County Assembly kao thuolo makende mar duoko erokamano ne IEBC makawuono chako chenro mar andika mar ombulu miluongo ni mass voter registration. Kawuono watimo launch mar Kisumu West Sub County moting'o wards 5. Target mar ombulu monego ndiki en 17,168. Mano ok joma nego ID kende. Joma nigi ID oingo kata 20,000. Kisumu County mangima dhano monego ndikre gin machopo chiegni 200,000 kuom sub counties 7 ma wantiego. Kwayo mara makende ne oganda mag Luo ma winjo wach mawacho ni ombulu en ratichi kendo entie katiba mar Kenya. To ombulu ok ikaw nikech ng'ato chuni. Ombulu ikaw mondo chieng' kochopo chieng' miyiero jatelo to yier jatelo mowinjore manyalo timo ni gima idwaro. To malich sana oganda mag Luo ung'eyo lweny mantie kama ji dhiye 2022 dwe mar 8 tich ariyo mar 2 lweny onindo. To en lweny miikruok ne. Ikruok en kao kipande, to en kao ombulu, to en dhi station mondo go ombulu. Mae sama koro ipanga lweny, sama koro ji kao ombulu ni. Adwa kwayo ni vijana duto mantie mapok nyo kao ombulu yie wuog dhi kao ombulu. En hayo marach kabisa ni IEBC ochiwo kits adek per ward. Wards moko dongo kabisa kendo mama nyalo kelo ng'ikruok. Lakini adwa kwayo ni kik iriti ni mondo mi kit ochope bath dalani
kata bath skul kama intie e kidhi. Kamoro amora mani winj ni nitie kit e ward no, dhiyo. Kech chik wacho ni ka intie within the ward, tinyalo kawo ombulu madhi tiyo e station moro amora midwaro e ward ma intie. Kapod wane wacho onogo mar jiwo jopiny okaw kura, MCA ma Central Alego Ward e Siaya County manoeri Migosi Leonardo Riaro bende ojiwo jopiny okaw kura, ka bende okwayo jogo mapok okaw pande mondo odhi okaw pande maggi kaeto giwuogo kwa yanga gikaw kura e pacho kaindi. Akamaindi e kaka oloso. An ka jatelo achiel kuom jotelo moyier e piny mar Nyanza adwa wacho ni e wach mar ikruok ne yiero ma wariewni ma mokwongo idwaro ni ji okaw ombulu. Adwa kwayo joma wuok e gund jakom original ma en piny Luo kiwe mamoko ma koro gambo kodwaro e piny mar Kenya ni yo madwa konygo jakom ok en chopo dwaro ma IEBC ogolo ni register go ji manyien, kwa mfano Siaya County ji maromo 120,000 gitim gimwasepango gi Mheshimiwa Tandi mwadwa timo leo gi Usonga ma en paro mane wabirogo ni kitambulisho monindo ma kichako nono kata malego ma Siaya County kende kata piny mar Luo kende koriw law mna 1 million gi bathe. Kiwe kitambulisho mikaw manyien en ni koro wamakre wawuothi offices gi chife gi fise dio mondo wadwar nyinge mag joma odag omo kitambulisho mamargi mondo wadhirgi e mier oternegi mondo gidhi gi register go.